Zach. Yes. Musa ne joge camera ka chang. Yes, hello, how are you, wherever you are? Yeah. Good morning, good afternoon. We don't know the time you are watching us. Yes. Good morning, good evening, good Saturday, good. Koro. Good every day. Koro. Yes. Nitiere wach momodo wacho kae. Yes. Adwa ni ja camera zoom wanga to neno maber mondo jogo nena. That's what I'm doing. Huh? That's what I'm doing. Kamaro maber kamera. Yes. Kata kirwakori maber to kochuna. Yes. Koro. Wach mana an go kae. Ere inyaparo nade ka Nyasaye nodak kodwa piny ka. Bwana ng'en tiere story moko bwana makata ka imagine now. You cannot imagine now. Nyasaye dodak kodwa piny ka dong tiere jo ng'at guok moro ma de yie awacho ni ng'at de yie kode ndwa negi dong. Koro Nyasaye odak adaka karen kachacha. Gi Raila gini. Dong Nyasaye dong de koro nigi security. Habari Nyasaye nigi security molo gite. Koro Nyasaye chunga jwago kinyi to ofwane bana Ruto gi dirisa de bana to good morning. Ipani Gachagua de wacho dago. Gachagua de wacho that man I don't want. Argadini kata ne Gachagua doza musu Nyasaye bwana. Pod wadhi mbele ma pod wuoyo kodi ka ne iluongo ni MC Dopkid Polo bor mone matemo to chopo e dwe kata nyiri matemo to chopo e dwe. Dopkid Nyasaye onge nyamin gi. Nyasaye ma wacho ni onge nyamin gi. Dopkid chetho ng'ango? Official day. Wagole Saturday? Sunday. Kata mana Wednesday. Kata Dopkid dichuo mangudi mokata nyithinde galot to bede mayai mbili. Pod nwadhi gi wach mane wach Nyasaye dong? Bwana ipani bwana. Koro Nyasaye no beda ni bwana. Nyasaye koro ni media bwana. Ni kidhi TikTok yuda Nyasaye. Nyasaye dong de koro jitage Nyasaye de ka sa atagora. Nyasaye de nigi followers mang'eny. Kara Nyasaye de ni Facebook. Nyasaye de celeb do. Facebook Nyasaye de nigi kata gi tags motage in a day. Tags motage in a day. Mano trillions 29 million thousand trillions. Mano Nyasaye nigi Facebook account. Mano Facebook account. Bwana de koro ji inbox Nyasaye bwana. Kata nyiri de koro dwa Nyasaye ma okore manze uko ku. Crashes ma de koro crashes. Nyaka de crush Nyasaye. Nyaka girlfriend de koro crush Nyasaye. Mane gi mugi kiti koro Anyway, bwana watieki ni bwana wadhi wuodhwa. Ne jagach wasedonjo. Ja kamera nyalo kawo jagari mondo aochi jagari mo matin. Magari osedonjo dong. Ebu apima ne kaka dokoro wadi. Jagari. Wuone matin. Naonge wach mang'eny, onyama dhi bayo matin to waduogo.